daktari. Kamigi kene madwaro. Maul kalau to timore kamano, jalup jatend ker machon chutho joma neno kako go siasa ne ok odwar bedo ker sani. Odwaro mbii mar bedo ogai mar oganda ma Masawa mar Mount Kenya. Mane momiyo otemo be mondo oland paro ma en godo. Okelo narrative miluongo ni kuzos, halima kuzos, cousins, kiango. Tiende ni odwaro ni oseneno ne kosetieko goganda ma wacho dhogi, to manyo ganda ma wuokie group mar dhogi iluongo ni group of languages. Koro gidok kaka Bantus. Aparo ni gima kamano winjo kata ka narrative no be achiel kuom jotendwa ma governors okelo. E kama sinakuru gik chalo kama choayo. Ji manyo nonro malach mohingo dhok ma giwacho sani. And we aduogi wach moro ni wan kaka jodolo. Mana kaka wadwa nene wacho. Wadwaro ni mondo mikoro jodolo nenere. Molo kaka wanenore. Nikech seche magik dakwa winjo nikech ni bende mako lemo maduong' inja ko mar Interfaith Network Kenya bade ma Nyanza. Dakwa se winjo kata mana kuro moko ahinya gwik matimore kata mane gwenge mag Nyanza nwaneno Kisike Umbu Kisumo waneno pokwa winjo kata. To mi winjani. To nikech no wagwegi ingeni winjo ni koro luongo chokruok. Waluongo chokruok. Wase wuoye kata nyoro no jodolo ne nitie mabe no wuoye. Wasebedo kwa wacho ni siasa matimore Kenya ka en siasa ma mirima mang'eny odonje. Kendo en siasa ma kaja siasa chung wuoyo tiwinjo ka en gi mirima ma mirima no di tugo juok joko ma supporte. Kasto jogo wuok gele. Mokwongo we achak ka wacho ni an kaka jadolo. Akwedo okang' mamalo kendo adagi. Timano timore Kisumu kar lemo kata od lamo. Od lamo kata kar lemo en kama ler kendo en kama oriti. Chutho we apim gi kaka wakile gi ni nyalo winjo ni kamileme mowal mondo lemie ochalo embassy mar piny moro ochalo dala mbetri. Tiende ni en kanyo to ok en mar kama entie. Onego bed ni kar od lamo bedo kama ema ng'ato nyalo winje kwe kata ka kwe otame oko ilawe. To kama koringo donje to koro nyalo neno gi chien kama ka joma lawe be ng'iye gi chien en od lamo. To mano ok osetimore nikech jowa osedhi nyime monjawo mochayo monyono ler kod luor ma od lamo nego bedgo. Mamana ang' napogi migepe ariyo. Nitie korwa kaka jodolo nikech wambe kaka jombete ma ochung'ne ute mbete mag Nyasaye monego bede ni wuoyo e weche moriere tir. Embassies te golo mana statements. Embassies ok tim activism. Onego bede ni kaka wacho ni dak winjwa ka wach moro nitie to wagolo statement. Mano gima onego watim kaka jodolo. To problem en ni jadolo ni e pulpit to wuoyo kaka jasiasa wuoyo e chiro. Omiyo jopiny okia pogo ni to kama wuoye ni ere pogruok ka gi chiro. Wadwaro ni chakre sani josiasa mondo ng'e ni kar lemo en kama wal kendo en kama ler ma ok goye siasa ok kelie tulo kata jo arita kwe onego ng'e mano nyaka jodolo bo onego bed aware. Self awareness mar ng'ama timo dolo onego bed gi self awareness ni ya I represent Nyasaye piny ka kendo an e duond joma nyap ka koro joma nikech ing'e ni josiasa are very funny. Gibiro riwore be onge gimoro ma kata sani ng'ato wuoyo mager manade gi wadgi we keto rie. Tapenji kata mna jadolo kapo nono ni jasiasa obiro kata mane kanisa to